the growth of this economy. Gikone to ringre obila Kennedy Mutuku Nzuve ochope pachoka kendo rwake kod tend obila kaachiel kod wede e paw ndeke ma Jomo Kenyatta e bure Nairobi. Nzuve nowito ngimane e masira mar apaya tarik 1 dwe mar 9 higani e kinde mane girakore kod kweth njore e boma ma Port-au-Prince e piny Haiti. Kidi nigi ler mathoth. Ma e kaka nyochalo e paw ndekeno ma JKIA. Tend obila nochopo. Padri bende no manore gi biblos mare ne alam ka wede obila Kennedy Mutuku Nzuve manochopo mar romo ne ringre mare to nokwak kod lit maneno e lenda wangi. Ringre mar Nzuve nochopo ka sanduku to noum kod bandera mar bad migawo mar obila manotiye mar administration police. To kaka yor nyiso luor margi ne nyawadgi, obila wetene nogolo gutegi kendo bang'e ting'o ringre mare ne alam. Kennedy Mutuku Nzuve notho e masira mar apaya tarik 1 dweni e gwenge ma Port-au-Prince e kinde mane girakore kod kweth njore e bomano. En achiel kuom obila 3 manowito ngimagi e masira makamano. Kaluwore gi anyuola mare, kata obedo ni masira makamano nojuko Nzuve, chunygi koro kwe wirani giserito madikal jumbe 3 mar mondo mi ringre mare kel pachoka. It is now a bit relief for us as a family because there have been so many speculations all over that maybe it's not there, it's not coming. But finally, because all along we have been communicating with the National Police Service about the fate, and finally we say that it has been a relief for us today because we have been able to receive his body at this place now. So at least we can now start making preparations for the burial. Before, we could not say anything. We were just praying that all goes well. It has been a long journey, and we trust God that will give us strength that we deserve. Dwaro maduong' mar anyuola mar Mutuku en mondo mi piny owacho kaachiel kod tend obila odonjre mar neno ni chenro mar riko Nzuve otimore makare maonge ohinga moramora. Mana kaka ne gitele chenro maneno ni ringre mare oduogo pachoka. It is the government through the National Police Service that organized for bringing of the body all the way up to here. We are also extending the same request as we prepare for a send-off. I'm very sure the government will also chip in. It is unfortunate just incidents because Kennedy is the only son of our mother, of the mother, and it's not. It's a big pain. The only child, not even son. Obila mag piny Kenya nodonje piny Haiti mar konyo kedo gi kweth njore manoteko bombe mopogore opogore ahinya to boma ma Port-au-Prince kendo rocho kwe e gwengego. Obila go osebedo ka konyo chenro mar duoko kwe piny Haiti e boma bul mar Multinational Security Support Mission kata MSSM. Gisani ringre Nzuve otere kar kano ringre machiromo bore Nairobi e kinde ma chenro mag iko osechak tim. Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kamano komedo kete Ramogi TV. Julius Onyango Guta kani mar Kabondo iwacho ni ntiere Kapkatet news ler mokalo e kaunti ma Kericho kendo imoso mama Esther kod mama Bill ka gintiere Nyasore School Kabondo. Kaito Derrick Obilo wacho ni director mar Koni